Opakruoth jikwara mogiro kamana inya kumkitera mogi TV kaune wang sai chenro mar duol bange to brogo mbaka gi FCPA Hesbon Omolo en jalonye weche mag usuru gi uchumi to gi odhiambora mogi jalonye weche mag uchumi wadhigo mbaka e chik mar omenda mar higa mar 2024 weche osewuok kanyo ji wuoye wach mopogore ntiere usuru mikete mikati mar 16% giso ni mikati beche dhidho gi siling 10 obro penjo gi ni en adier koso joma nigi nyamburko bende nyaka koro chul usuru mar atamalo 2.5 mangiso ni insurance mar mtoka mane chulo chal ka gimo dhidhi nyadiriyo e makmana intiere chakre 5,000 nyaka 1,100 mok dhi kadho kanyo. Koro usuru migolo kuom ji chik mar omenda mar higa mar 2024 sirikal wacho ni gibro bedo piny mondo ji wuoye wachno to higa mokalo ji nobedo piny mowuoye wachno to bende ne giketo gik mane ji dwaro e chik mar omenda mage mbaka mobro goyo bang'e chenro mar duol. Sani wantiere kae gi Belinda Dhiambo men nyar Gema Kala kaka jaloko marwa Antonyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach denono bija taya nyakwar guok kocha pesa magi weche manyien mawango. Luoro nitie ni ji buora pod okwame orofa ma oruombore pinye kar dak makia Michael buore Nairobi. Nyaka sani ma wantie kane kaka wamenyo en tich matek nikech mondo idhi meny ka ok mane yie moteri to kenyal dhi. Miwa uru kata ema mondo wayie wadwa manye kata kuonde moting'ore ng'ato nyalo dhi bede ode kende makato riyo kech to nyalo yudo kako dak. Ji ma ojote kuonde reso ji Migori ywak ni pok giyudo resruok nyaka nyocha ula dar gi e miechgi. Omenda mar chiwo chiemo ne jopuonjre sikunde ogole budget mar iko omenda manyien. Ero kamano kumketera mogi TV kaendi. Luoro nitiere ni ji makwan gi poko yangi okwamo e ot moro manoruombore pinye kar dak makia Michael e buore Nairobi kaendi. Kaluwore kod apisas mag riwruok mar Kenya Red Cross motelo ne chenro mar reso oganda, ji 4 notony gi hinyruok maricho ka jomoko 2 to luoro nitiere ni pod okwamo e odno. Ripot yango ni odno noluware seche mane rowere moko ne manyo chumbe e achiel kuom udi manyocha sirikal ochako muko nikech ogere tie aora. Simfros Okinda nigi ler mar wachni. E seche mag okinyi e kar dak makia Michael manitiere kar chung'od bura ma Mathare. Odni nosechak muko e bwo chenro mar sirikal mar daro joma odak machiegni kod aore. Kata kamano nowe nus kaka wuono noruombore piny apoya nono. En gima okawo jodak gi buok e sama ne olware ojende nodich manyo chumbe kod mwandu mamoko. Ghorofa ilikuwa imesimama hiyo wakati walikuwa na katakata chuma. Sasa ndio hiyo ghorofa ikaanza kutingika kidogo kidogo. Ndio sasa baadaye ghorofa ikaanguka. Ikaangukia hao vijana hapo. Tulikuwa kwa harakati ya kutafuta machuma hapo, ile harakati tunakata. Sasa ile harakati tunakata tulikuwa ndio tukasikia watu wengine wanatuambia, "Je, songeni, hiyo nyumba inabomoroka." Ile tunaangalia nyuma ndio tukaangalia, kwa kweli ile nenda kata chuma nenda kumaliza hivi. Ndio tukasikia nyumba imeanguka. Na kulikuwa na wenzangu wengine walikuwa mtu 6 walikuwa huku ndani kwa second floor. Walikuwa nakata walikuwa shagonga floor, sasa walikuwa nakata hizo chuma. Ojende gilero ni mane kaka gidak kaluwore kod dhier magikaloe. Vijana koro angamia kae niko ni wach gidwaro pesa. Koro wacho ni sirikal okony vijande. To gorofe gi nyogi ni mimuko. Okwangen nango gorofe pod ochung'. Sani vijana endo angamia kae niko. Kaluwore kod joneno ji 10 kamoting'o nyithindo nerek nitiere yudi mopogore e orofani mano chak mukto wenus kod sirikal. Mpaka saa hii watoto wetu wajatolewa hapo ndani. Na wenye wamekufa hapo ndani ni wengi. Si watu wawili, si mtu mmoja. Lakini mahali William Samoei Ruto ako atukumbuke. Jodak sayo sirikal kuom chako muko ute mathoth kendo weyo gi nus. Gima koro giywak no sechako kelo negi masiche mane inyalo geng'. Kata president oneno ka gige okethore. Kaeto timo ni koro ogolo wa udi. Samugolo wa udi, tugolo wa udi ka waonge kata pesa. Wasechulo pesa e udi. Tugolo wa maonge kama wadhwa dagie. To ni en president mane wayiero. Ka en president wuon. Eto ninde ot kendo losne. To wanto onge gima kama wanyalo ninde. Wabedo gi lit. Sirikal obi kata kaki tinga di obi mondo obomwa gorofe gi mondo olpi vijande ka gidwa ng'ado chuma. Ute mathoth e alworani odong' ka omuk mana bathegi matin. Sirikal nogolo chik mar daro ji duto modak mita 30 machiegni kod aore. En gima osekwedi kod jodak mawacho ni gionge kuonde ma ginyalo dakie.
Bende gima koro osemiyo oganda mathoth owito ngimagi ka jodak sayo sirikal mondo res ngimagi kendo geng'negi masiche manyalo biro wuokie ute mapok otiek ger. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kwa kanyo ni jopuonjre makwan gi oheo 4.5 biro chuno ni osom maonge geno mar chiemo e sikul e seche ma odiechieng'. Maendi bang' migawo mar somo yango ni omenda mayande oketi ne chenro no ogol oko e budget mar omenda manyien mar higa mar 2024 nyaka 2025. Jagoro mongirore migawo mar somo Belio Kipsang mane olose e nyim komiti mar somo olero ni omenda maromo siling bilion 4.9 mayande oketi tenge ne chenro mar chiemb jopuonjre ogol oko e budget. The Constitution gave Parliament the authority and power to appropriate. So we are asking this House to appropriate resources to feed our children, because that is the responsibility of this House. So on the issue of the school feeding program, we are with you 100%. And I'm actually shocked, and I wish your counterpart was here to answer this issue on what informed him on this removal of this money. As a government, we made that promise that it shall even be increased. And in fact, we went ahead and told that it will not only be in the ASAL areas, but even in slums across the country. So maybe we need to get to know the bottom of this by getting to know the reasons why. Ng'ikruok somo nobedo e sikund primary ma Ulowa mayudore Bondo e kaunti ma Siaya bang' jopuonj rem chopo e sikul. Mana jopuonj 3 kende ema nyochopo e sikul kama moko maromo 9 wachore ni omoko loka usenge tok pi nam dino lalo madhogoe. Maen sikul ma Ulowa mayudore Bondo e kaunti ma Siaya. Nochuno nyithindo manoyuoro mar yawo sikul mondo donjie tugo e pap ni mar jopuonj ne onge kaluwore gi pi nam momedore kendo dino lalo madhogoe kendo loro ne thoth jopuonj modak e chiro ma usenge. Jopuonj biro chopo sikul yo maber kaka mano to wabro luso people. Wabro luso dhano, wabro wito ngima mar dhano e ndara karka en nikech ndara rach kendo rach kabisa. En kama kiyoro pi ma ichungi to pino bende ringo. En pi maringo ka okisamba odonji nam matino chala aora no kidhi ywayo dhano kani. Emomiyo government kata ber nowacho no yaw school. An kaka janyuol ma Ulowa primary school aneno ni manto dhi miyo dhano thoe e gweng' kani. Kapo no kolos ndarano. Ndara kolos sawa. Kapo ndara poko bedo maintained to thoe dhi betigo tagulu karka en. On being ni Dhogoye is completely overflooded. Ma safety ma jopuonj ni kama rach. So as you can see nyithindo mani school ka maonge jopuonj. Koro wan kaka leaders mane jonyuol oyiero wan gi nyithindo gi ka. Koro Dhogoye en bridge moro ma o connect Usenge sublocation gi Gotagulu sublocation ma ko onge to onge activity mora manyalo dhi mbele. Kaluwore koda Lois Obadha ma en achiel kuom jonyuol e sikundni, giseyo piny owacho kuom yie mar yawo sikunde kata doko ni sikund nyiri ma Libamba kae ma Ulowa to nooro ne jonyuol ote machuok machwalo nyime yepo mar skundno kaluwore kod oula mapek ka giwacho ni piny owacho ne pok oikore malong'o ne yepo mag sikunde. Kwaneno katich no biro bedo mayot emiyo government kata kawacho romo gi rangi solution alternative maber ma ginyalo loso mondo joma dhi school kaka koro joma biro school Ulowa karka en ok en Ulowa kende, nitie Nyayo primary school bende, nitie Osieko bende within this community achiel ka nitie Gotagulu secondary school, nitiere Ulowa girls secondary school. Gin skunde ma bedo served gi ndara achiel ni eka nyithindo bi karka jopuonj bende chop karka en. Koro kata ka government wacho ni mondo yaw skunde pod aneno ka nitie buok maduong' kabisa nikech gik mang'eny pod ok oikore. Ndara ni en gima nyaka ng'i eka nyithindo biro chopo skul kanyo maber. Waywaka kendo wakwayo gi muolo ni government, national government gi county government odwarnwa temporary solution ni gweno. Nikech kowe kamano I'm very sure nikata kinyi the whole of this week nyithindo ok bi report and exams to mbele kanyo.
Gikwayo piny owacho mondo donjre wachni kaluwore ni limbe mar jatend piny Kenya William Ruto higa mokalo e gwengego ne osingo ni olalo manyasani biro ger kuom dweche 18 e dho wath madhogoe. Sani koro gino miyo oganda mathoth idho yie ka gikwang' nyaka loka machielo. Gino magiwacho ni chamo omenda mathoth. Dhano yawo skunde lakini preparation maber to onge nikech ok obedo organized kaka nyithindo gi joma ok obedo chopo skunde nikech koth oketho kuonde mang'eny. Kata mana Dhogoe en achiel ma koth ye moketho. To koth no pod dhiga chwe kata san. Kata kawuono koth nindo chwe. Ma Dhogoe pi medore. To Dhogoe kanye yo ma dhano nyalo donjo go kende go tagulu ka ok otiyo kod yie. To yie to en very much expensive. Magibiro seche ma jagoro maduong' mar Nat Collins Oyuu nowacho ni piny owacho nyaka koro rang malong'o ngima jopuonj kod jopuonjre e seche ma koro yawo sikunde mar neno ni ngimagi ok oketi andaki kata matin. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Familia mapio ula odar e gwenge ma Nyatike e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho migi kony moting'o chiemo ka giywak ni ojwang'gi. Giwacho ni jumbe 3 ma gisebedo ka gijot e kembego pok omigi kony moro amora. George Juma miyo ler mar wachni. Familia malomi achiel mogwego mag Nyore sabkono ma Nyatike e kaunti ma Migori pod ojot e kanisni mopogore opogore bang' pio owuok e nam Lolwe darogi e utegi. Familia gi osebedo kuondegi mag jot kuom jumbe 3. Kuonde jot gi sano wene mana joma mine kaachiel kod nyithindo ka joma chuo ma bende koro temo menyo koni kod koni. Koro bedo mana kuondego seche mag odiochieng' ka bende ka oromo seche mag midhiambo to koro gimanyo kuondego ma gidhi ninde. Sani nyaka chuowa ma onyuomowa gidak mana ka winy modak e wi yien to wambe wadak e iye ka ok wanyal riwore kodgi nikech nyithindwa ma nyiri be wadak go ka. Wengine wamepoteza nyumba yao, wengine wamepoteza ng'ombe yao, wengine wamepoteza mashamba, hata mashamba zimefagiliwa na maji, barabara pia imefagiliwa na maji. Sasa tunabaki pweke hapa. Tunaomba serikali tusaidie. Giwacho ni kuonde jotgi ngima ok yot kata matin. Nyaka sani ma wantie kani kaka wamenyo en tich matek nikech mondo idhi meny ka ok mane yie moteri to ok nyal dhi. Omiyo wakalo okenge matek kabisa. Kama chakula isiwe gorogoro moja ambayo unakula siku moja, hata kama mchele isiwe gorogoro nusu gorogoro ambayo unakula jioni peke yake imekwisha. Waangalie njia ya kudumu ambayo wanaweza kutusaidia. Midhieche ma oting'o kech koro gotaj e kuonde jotgi nikech thoth familia ma odak e kuondegi mag jot ne owito yoregi mag nweng'o. Pi mosebedo ka chando jodak maka mosemayo gi gik manyiso gi loso mag puothe oseketho nyaka udi utegi ogore pi. Flora Koth men achiel kuom jogo modak e kuondegi mag jot wacho ni ngima ok osebedo mayot e kuondegi mag jot. Kech koro wan nyaka gi nyithindwa gi jopuonj yoro pi ka oko kendo biro e skul ka. Waneno malit nikech gibiro modeko to wambe kaka wan jonyuol wan adult. Chiko wa tek kaka ginya chiko nyithindo to gichiko wa. Tek nikech samoro wanyago koko wa mine wadak opogore udi ka. Samoro ng'ato gwambore gi wadgi ni imulo moka mogo tin kia imadho nyukana. Kaka wanyalo timo. Onge sirikal konywa uru. Gavana marwa Ochila Yako Mbogo. Bi konywa kaka wanyalo timo. E kinde limbe marwa e kajot ma kanisano mar Pefa Manyora ne wayango ni thoth jogo mojot e kanisani nindo mana e par kod nyithindgi kata mana nede mag geng'o suna bende gionge godo. Miwa uru kata ema mondo wayie wadwa manye kata kuonde moting'ore ng'ato nyalo dhi bede ode kende ma kata oriyo kech to nyalo yudo kako dak. Dennis Makoyo men nyamre gigo mag Nyora wach ni kata mayudo thieth ok osebedo mayot ne jogo eko mapio daro. Mowuene nitie mine ma bende nyocho nyuole pi kama moko gorude ma yo manyo wanyalo konyo gigo nyok nyalre. Nyo watemo mondo wagol gi oko gi yiedhi, nyo watemo mwagologe nyaka demo ti mamoko ok wuothi. Tunatumia tu ma private ya kibinafsi ndio wanatusaidia na vidonge, na hii ya serikali tumekosa kabisa. Wakina mama wakitaka kuzaa wanapata shida ya usafiri kwenda kwa maternity. Jalup chief moto sub location mar Kakelo Kakoth Rosa Guko wacho ni pong' mar pi bende oketo ngima oganda ma odar gi kamarach nikech le ma odak e pi ma oting'o repe sani wuotha helwele gwengego. Pong' ni endi osemiyo rewe ok nyal dak nam nikech nam koro pong' ahinya. Rewe oduogo dak metie mier ma jogi odake. Gotieno ok ginyal wuok oko nikech repe siko ka gore manetie udi ma gidake. Jogi mapio daro wach ni pok giyudo kata chiemo mowuok kuom piny owacho. Kata bende lipot
mawuok e apis mar County Commissioner e kaunti ma Migori to yango ni piny owacho malo yando osechiwo chiwo ma oting'o ganda gunde 750 kaachiel kod gunde mag bando maromo 450 ne jogo mapiyo daro e sub-kaunti ma Nyatike. Jo Juma, Ramogi TV, Migori. Duol makedo gi mibadhi pacho kaendi EACC okoni dwaro nitiere mar chuogo chike mabiro konyo e kedo gi mibadhi e yo motegno. EACC kane golo ripot mare e wi chal mar mibadhi e pacho ka oyango ni timbe mag chiwo asoya gi tiyo marach gi mwandu jopiny e moko kuom kit mibadhi mathoro timore e pacho ka. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. E nyasi mar golo ripot mar omenda mar 2022 mane otime log tich mar EACC boma ma Nairobi, duol makedo kod mibadhi pacho ka EACC okoni buche maromo 40 osetieki kendo duoki mwandu maromo shillings bilion 6.63 ka kuom buchego 23 kuomgi osechoki maromo milion 886 e buche maromo 62 EACC olero ni oseduoki pesa maromo shillings bilion 3.8. We had 40 cases finalized which resulted in a tracing of cash and properties worth 6.63 billion. We had 23 applications which preserved assets worth 886 million. Kotelege kod jakom mar EACC David Oginde to kod jata tije Twalib Mbarak, EACC olero ni mibadhi mag mit bilie e motelo e pacho ka kod atamalo 31 tiyo kod pesa chadha apise mag sirikal e maluwe kod atamalo 19 mwandu moyudi e yo ma ok ni kare onyonore atamalo 12. EACC wacho ni koso tim mar bidhruok e apisi ni kod atamalo 10 katiyo marach kod apisi bende EACC oriede atamalo 9. Duolno okoni mibadhi mag nyiepa chadha e apise mag piny owacho ni kod atamalo 8 bedo kod mwandu ma ng'ato ok nyal lero bende EACC wacho ni en atamalo 4. Duolno koni migawo mar doho e masani obedo kaka rageng' chopo kare kedo kod mibadhi pacho ka ni mar jok mondhi kod mibadhi chopo e doho mar yudo barupe matamo bila makogi kendo nono gi matut. Then we have to partner with other agencies, the lawmakers, that we need to amend the laws to make this war against corruption very effective. EACC koro dwaro ni mondo od bura los chik mabiro reso gi tieko mibadhi pacho ka ni mar achije buodho kendo tok yudo rambun to chwe donjore kod neno kendo rucho neno oko kamoko to chwe wang'o nyaka pise man kod neno go. Individuals that are under investigation, they go to court, they seek orders and they go back into office, and sometimes they interfere with witnesses, they interfere with evidence that would have been collected. In some cases, extreme cases, we have even found offices and stores where evidence may be found being burnt down. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Bas wadhi yue moro machuok duogo to podon weche manyien mobro kelo iri kamyo gikidhi mabor ahinya to architect Evans Asiyo aneno ka wacho ni Trevor wawinji maber mos makende ne oganda mohinyore gi mowito ngimagi ka kia Michael kaso ntiere moro bera Mogi TV migawo mar somo wacho ni onge chiemo e sikunde mag sirikal jopuonj mag JSS bende ni ong'anyo awuoro sirikand Kenya Kwanza Mafredo Suru kani Dandora Ramogi TV anotis nyakwar kanga an Busia aluwo chenro mag duol e yo makare rokamana ahinya eneno ka pod gimedo biro ka endi medru mana oro gi waduogo bang' dakika moko matin kik dhi mabor ahinya. Asewacho ni nyathini toko winja to sani oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides.
magero ng'e kaka itimo gigi. Watch the best content on the go only on Viusasa. Make the most out of the rains by storing water with Powertank. Powertanks are crafted from food-grade polyethylene, UV-stabilized and double-layered for unparalleled durability. Powertanks are backed by a 10-year limited warranty with an expected lifespan of over 30 years plus. We offer free nationwide delivery. Buy online or call 0779 000 000 to get your Powertank. Feel and chill with Powertank. Skiza chapa, ushinde. Wakati watu wanafurahia pesa zao ndani ya nyumba, wewe unakuja kuchukua 50,000. Nimechota na kijiko. Kijiko kikubwa sana. Asante. Kabisa. Umesoma majina ni yako kamili? Evans Odhiambo. Umeona? Evans Odhiambo. Pesa di? Alufu Prabich. Asante sana. Skiza chapa, ushinde. Anabo nyiso baba ni mondo enotimna gimoro achiel kende madwaro ni mondo solwa e nyasi to koko timo kamano to kabing'ado kek tibendi wach kamano. Bed king'eyo ni an aheri ahinya. An adwaro ni hera mane kendo ajiero bed nyaka chieng' nikech an ok anyal dak kionge. Meher, ka jaga biro bet piny kasto mirima mare mondo rum, obiro fwenyo richo ma en otimo kae. Ting'eyo ni en ok obigochoni, obobiro iri kae koringo. Erokamano kuitera Ramogi TV kaendi apisa za beach mageno bila marito bunge omaki e gwenge mamaji mazuri e kaunti ma Baringo ka itudo gi kod tho mar rawera moro moyangi kaka Steven Mwangi ma jahigni 19. Wachore ni apisas go ne ohinyo Mwangi e kinde mane odhi e tesend obila mag bunge mamaji mazuri mondo tero omenda maromo siling 2,000 mar fwai mane ogo min-gi bang' kane oyude ka omoto e bungu makono. Kaluwore kod John Ambuka ma en wuon Mwangi e kinde mane wuode ochopo e tesend obila no oyudo ka obila go abichgo sando min-gi kendo kane otemo mondo res min-gi to kanye mane obila go onywakone kendo rodhe mochuo hinyo nyaka wiye. Mwangi ne owito ngimane kane oyudo thieth e od thieth ma Moi. Haki ya mtoto yangu ipatikane kwa sababu tulikuwa shamba tukafanya kazi yetu ya shamba, bibi yangu akaenda akavunja kuni kisiki. Kutoka hapo hivyo maskari ya forest kumkuta wakamshika, wakapiga mtoto yangu kichapo kenye ikuereka rungu, walikuwa na rungu. Tunataka kuuliza hivi, sisi kama wakati tunapanda miti hawa watoto hawakuwa wamesaliwa, hiyo miti wamekuja kuchunga saa hii hawakuwa wamesaliwa, sisi na wazazi wetu ndio tumefanya hiyo kazi. Nataka kuuliza Bwana Forester, na tungefurahia sana kama maji mazuri kama Bwana Diafo angekuwa hapa pahali tuko. Hao askari ambao walihusika katika hiyo kitendo walikuwa askari 5 wa forestry, wameshikwa, tapelekwa mahakamani siku ya leo. Kesi inachunguzwa na ofisa wa DCI Eldama Ravine. Ujumbe wangu kwa waji wa maji moto wapate kutulia. Sisi kama polisi tunachunguza hiyo kesi vizuri na haki itatendeka. En wach ma hinyo chuny ahinya. Jodong Luo kotelnegi gi ker margi Nyandiko Ng'adi chogo oganda Luo mondo okichre gi timbe mag maundu ka gichwero remo masani dhi nyime e gwenge ma Kasipul. Kane giloso e gwenge ma Kendu Bay, jodongo go chayo ahinya josiasa matudore gi rowere mondo siya tulo magikone to kelo mana sigu e kind rowere matindo. Maendi biro bang' ka rawera moro ma en bongsa mar siasa nyocho negi e gwenge mag Oyugis jumbe 2 mokalo kendo sani koro obila dhi nyime gi nonro.
wakwayo wajumbe ni kopi gretra chwanyo ka pok nwaneno siasa mar nego dhano. To kendo kama wachung'e ni wakuong'o ni ng'at ma pawa oidho kata ma wealth oingo madwano neg nyithiluo tuyo nyithiluo machandore maonge kata tich ni mondo dhi onegre ni ko pesa moko michiwo mathindo thindo ni. Ng'ata ena no wakuong'i kendo kwa mor kode ni ko pokelonwa chilo mane poko bede piny luo. Wan joluo ne ok wanegre, ne waluoro chwero remo, to lony makoro biro nu ne lony no, pesa no obiro konyi nyaka chieng'i tiye pinyni midhi nego ne waduno. Achogo kaka gima timore Kasipul Homa Bay County ok en gima ber. Ji ok wuog oko neko donjo Kasipul nek mok nyal konyo. Serikal onego donjre kodwa mondo konywa e tho man Kasipul ni nikech dhano ibuki yang'i makadiel. Kennedy Shikalo mawuok Wisero e kaunti ma Kakamega e jaloch manyien mar siling 251,626 bonus mar Shabiki Super Jackpot. Shikalo ne oyudo duoko 12 e kind tuke 15 kendo yudo loch makamano. Lero ni omendago odhi tiyogo e chwalo ngimane e yor uchumi. Piem mar laro siling milion 8.4 to dhi nyime e Shabiki Super Jackpot. Mimi niko hapa baada ya kuwin bonus 12 out of 15 na nimepokea shilingi 251,000 baada ya kucheza katika hii Shabiki. Na hizi pesa zimekuja ambao ni wakati mzuri sana ambao zitanisaidia. Naona ni kama zitanisaidia kwa medical bills ambazo niko nazo. Vile vile pia niko na school fees ya kulipa. Na vile vile pia zitanisaidia katika zile hustle zangu za hapa na pale. Na wale ambao wanadhani kwamba Shabiki ni mchezo, na wahimiza na kuhakikishia kwamba hii ni ukweli na waendelee kucheza. To turn your Skiza tunes into cash. Dial *487 *3#. Choose your favorite Skiza tune, confirm, and enter to win big. 50k daily, 100k monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skiza tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skiza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skiza tune, Skiza chapa. Terms and conditions apply. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven.